Erokamano nyako Ramogi, machiegni weche manyien mag migago mabiro ni kowuok e Ramogi TV, kama okuongo wawinjane thuond weche. Akafikiria ndugu yake alisema tunaenda Canaan, sio Singapore. Naye Ruto anasema wanaenda Singapore. Sasa Oburu anasema tutaenda Canaan tukipitia Singapore. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka ojaro Oburu Oginga kod jatend piny William Ruto ewi wach mar tero jo Kenya Canaan. We the youth drawn from universities and institutions of higher learning across Kenya today announced the formation of the Friends of Eliud Owalo University's chapter, a national youth platform committed to championing Kenya's third liberation. Jopuonjre ma mbalariany ma Kisii osiro chung' mar Eliud Owalo ka giwacho ni owinjo duond rowere. Ahmed wameshukisha kutoka kwa basi pale Korinda opposite Brison, na wale wameshukisha ni DCI. Seneta Mabusia Okia Omtata dwaro ni tendo bila mondo chiw ja ohala ma wachore ni negiteko kendo giduoke ne familia mare. Arwakini machiegni migago nyinga Milton Ochieng. Jatend duond bura mar Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka owacho no biro bedo matek nogai mar ODM Oburu Odinga chopo lek mar tero oganda jo Kenya nyaka Canaan kaka mosenindo Raila Odinga nochano. Koloso e kinde manochiwo ayanga bas skund Miumbuni mayudore e sub-county ma Kathiani, Kalonzo manoten kod nyawadgi Justin Muturi noseyo jatend piny William Ruto kuom rem rango makare weche mag demokrasia ma pachoka. Kalonzo nomedo bende ni jatend piny William Ruto osiko kaluongo nyinge kinde duto ma obago romo ni mane achiel kuom yore motiyo gi nyinge kampen mare. Ojiwo Ruto mondo many yore mag bero ngima oganda jo Kenya, paro manosir gi jaod bura ma Kathiani Robert Mbui. Mwingine anaitwa Dr. Oburu anasema tutaenda Canaan lakini tutapitia Singapore. Hii ni mambo ya kuchekesha. Kwa sababu Raila ambaye amelala na ambaye tulimpigia kura kila wakati, si ni kweli? Alisema tuna safari ya kwenda Canaan. Sasa ndugu yake mkubwa alipochukua mamlaka acting ya chama cha ODM, akafikiria ndugu yake alisema tunaenda Canaan, sio Singapore. Naye Ruto anasema wanaenda Singapore. Sasa Oburu anasema tutaenda Canaan tukipitia Singapore. Yaani wanaona wa Kenya kweli na wao wanasema sisi hatuna akili. Yule ambaye amepotelewa ni akili ni Ruto ama ni sisi? Moko kuom jotelo mag siasa mago debe ne sirikal manywanda kata broad-based jowuok tung' mosuo gi jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kuom nyayo siasa mag akwede mag dhoudi kendo manyalo nyayo tulo. Ka giloso e nyasi mar Solomenda mar ng'iewo lowo midhigerie madrasa e muskiti ma Mugai e kachungo bura ma Malava, jotelogo kanotelnegi kod jatend kweth manoke od bura mamalo Junet Mohamed kaachiel kod jatindai ma jatend piny Faruk Kibet ne jokwedo kweth mar Gachagua kuom nyayo siasa mag achaya e kind jo Kenya. Gisingo mar siro lwedo jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Pachgino nosid lwedo gi gavana ma Kakamega Fernandes Baraza. Wako na makundi yao ambayo ndio yanaanza kutambaa. Ndio mnaona yule mkabila, yule msungukaji wa Kenya, yule moja tu Sutkombo, yule tabia mbaya, mdomo osa, akasema ati Waislamu viongozi hawafanyi kazi. Shetani ashindwe asishindwe, hauwezi kutalalisha jamii na viongozi wao. Tunataka Kenya yenye uhuru. Tuko na vyama ambazo hatutaki kupatia wewe ruhusa ya kuongea nayo. Wale jamaa wa shares na wale jamaa wa kabila hatuwataki hapa. Tunaunga mkono rais kwa shughuli yake ya kuunganisha Wakenya wote. Ili safari ya Singapore ambayo tumeanza lazima tutatimiza. Hatuna tashwishi ya kwamba serikali ya 2027 itatengenezwa na wale watu wako katika mrengo ya broad based. Vile walishinda Malava, vile walishinda Mbere, vile walishinda Kasipul. Sisi hakuna siku kama ODM tutaungana na watu ambaye wanagawa wa Kenya kwa mambo ya ukabila. Manake miaka 60 tulikuwa tunaekwa Kenya hii kama second class citizens. Tulikuwa hatuna haki kama watu wengine. Sisi kama Mlembe Nation, we have made a decision that this time
we are not going to take about entertainment politics. Tunataka politics ya development na politics ya kuchukua power. Moko kuom jopuonjre mawuok e mbalariany kod kuonde tiegruok ma e kaunti ma Kisii onyiso sir margi ne Eliud Owalo molap dhoge ndong ne lemo ma jatend piny. Kaluwore gi rowerego, ajenda mar Owalo en mano marango gigo ma rowere diher mondo mi piny owacho otim ne jopiny, kendo Owalo ni kod lony moromo e weche mag telo. Bende gimedo ni onge weche mag mibadhi mosemieno jatelo noero, ka achiel kuom gigo eko momiyo gisire. Bende gisingo matiyo gi yore duto ahinya to mago mag mbui maneno ni rowere ma piny Kenya mangima ong'eyo gigo ma Eliud Owalo chano timo ponono noyiere kaka jatend piny e yiero maduong' ma higa 2027. We the youth drawn from universities and institutions of higher learning across Kenya today announced the formation of the Friends of Eliud Owalo Universities Chapter, a national youth platform committed to championing Kenya's third liberation, that is economic liberation, and to mobilizing youth support for Eliud Okech Owalo's presidential bid for the August 2027 general election. Owalo has a pro-youth record, and these are not just words. They are indeed actions. We support Eliud Owalo because he has already demonstrated youth friendliness through tangible actions, not only through ICT, but also through sports development and youth platforms that turn talents into opportunities. From loaders in warehouses to warehouse owners, from security and idlings at rallies to speakers and decision makers, from spectators to owners, we are ready. The moment is now. The third liberation is the... Senator Mabusia Okiya Omtata koro dwaro nogai mar obila Douglas Kanja mondo kaw ndamo mager ni apisas mag okwach kich ma iseyo ni ne oteko ja ohala Ibrahim Mohamed majegni 35 e boma Mabusia. Omtata owacho ni Kanja owinjore oyango obila mag DCI manoteko Ibrahim Jumapil Otieno karik ne ochomo boma ma Nairobi wilo dola maromo 136 marom gi milion 17 pesa ma Kenya maneno omenda mar johalano maloko Andrech e piny DR Congo. Omtata bende dwaro ni Kanja mondo gwe tao kapo ni ok oked gi maundu mag teko ji e piny Kenya. Ahmed japotea, Ahmed wamepoteza. Ahmed wale wamepoteza ni hao ni wenzao. Wanajua Ahmed alikuwa anasafiri kutoka Busia kuelekea Nairobi. Ahmed alikuwa kwa basi inaitwa Pascal. Sasa wakati Ahmed anasafiri saa 3 usiku after 30 minutes, Ahmed wameshukisha kutoka kwa basi pale Korinda opposite Brison. Na wale wameshukisha ni DCI. Kuna ushahidi kwamba mtu alitolewa kwenye basi. Na wanafuatilia hiyo maneno. Kuta ripoti imefika Nairobi kwa headquarters. Kuna watu wameandikisha statement. Wamepata manifest ya hiyo gari. Na hiyo uzuru hiyo manifest iko na manamba ya simu. Mwenye ana haki ya kuarrest mtu Kenya ni askari polisi pekee. Sio raia. So lazima tuambiwe ni nani alichukua ndugu wetu na ako wapi. Na pia nikirudi Nairobi Jumatatu nataka kwenda kwa DCI na kwa Inspector General. E kinde maduol makedo gi mibadhi e piny Kenya medo kedo gi mibadhi, rowere moko maluongore ni Anti-Corruption Crusaders mawuok e boma ma Eldoret ochako wuoth ka giwuok Eldoret nyaka Nairobi kendo romo gi apisa mag duol makedo gi mibadhi e pacho ka. Rowerego nokwayo duol makedo gi mibadhi mondo ochung' kodgi mar neno ni mibadhi orumo. Jakom EACC Dr. David Oginde karwakogi nopuoyo rowerego kosingo mar rwako duond rowere e kedo gi mibadhi. The youth experience corruption in public offices through inter alia, bribery, and inducements demanded for recruitment into public services. Point number 2 is that irregular and non-transparent procurement processes that exclude genuine youth-owned enterprises. That the items and the issues you raised in the petition will be addressed item by item. We have a team that will analyze the
requirements or the issues that you've raised, we will ensure they will be implemented. Of course, there are those that will require time, there are those that will require resources to implement, but we assure you that we take your work very, very seriously. There's no nation in the world that has ever survived because of violating ethics and integrity. It collapses definitely. So our country is in a bad place where, as you people have clearly pointed out, the rich are stealing from the poor. They are undermining the values of the country. Nyithindo maheo gana 68 mantiere skunde mag nasari e kaunti ma Kisii koro dhi winjo ber kowuok e chenro mar chiwo chak mitayo kod 10 kaunti no mageto ting'o malo kwan nyithindo madonjo e skunde mag ECDE kod neno ni chal mar ngimagi bendo bedo makare. E chenro no mageto skunde mag ECDE maromo 697 mayudore wards 45 10 kaunti ma Kisii wacho ni biro konyo e guro mise motegno ne nyithindo mag ECDE kendo miyo thothgi medo chopo e skunde maonge leo. Koloso e kar tiegruok ma Kisii Agricultural Training Center e kinde yanga chenro no, gavana ma Kisii Simba Arati owacho ni chenro no en mano ma osiro motegno manifesto mare. Bende nomedo ni chenro ni biro ting'o malo uchumi mar yawo thuolo mag tije ne rowere kod jous chak. Of ECD school feeding program, providing milk to our youngest learners is a living testament to that commitment. This program is not just about milk, it's about justice, equity, and opportunities. It's about ensuring that every child, regardless of where they come from, has the right to grow strong, to learn with energy, and dream without limits. Na gavana ile vitu amefanya, hii klasi amejenga, hii maziwa imekuja, ni ile pesa ambayo ilikuwa inaibwa, ameizuia haijaibwa, ameweka padlock kubwa, amezuia pesa, ndio hiyo pesa amezuia imeleta maziwa. Amefanya vibaya ama amefanya vizuri? Ma en Ramogi TV to magi gin weche manyien mag migago. Wadhi yweyo mokwongo, waduogo bang' thuolo machok. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich 2, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich 3, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha wacha. Tich 4, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich 5, Waloro Juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Okongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man koro maru ng'eng'no. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode, puonje kaka onego oriti family mare. Udrikoda an James Rabala Kwase Rajabu owarga chie. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno.
Machiegni kendo riwruok makedo ne ratich jopuonj NAT bade mag Garissa dwaro ni TSC mondo dar jopuonj mawuok e gwenge mamoko ma tiyo alworano kowuok e alworano ma rita kwe ok berie mondo mi otergi e kuonde ma rita margi nyalo bedo makare. Giwacho ni jopuonj mawuok e alwora ma kamago ma bende pok osidho simbo mondo mi ochiw negi thuolo mar puonjo e alworano. Ka giloso bang' tieko yiero mar NAT bade mag Garissa, jagoro manyien manoyier okwayo sirikal mondo mi ojiw arita ne jopuonj modong' e alworano mondo mi chenro mag somo kik ng'ikre kata matin. Kata kamano, director mar somo e kauntino nosingonegi ni okenge makare mag arita oseketi kendo ni jopuonj duto aritagi ni kare. We have said severally, Teacher Service Commission, please ensure that you remove those teachers who are non-locals in the far and prone insecurity areas. Imagine right now as we're speaking, Huluko is one area which has got a large number of security officers. And just within the range of about 100 meters, our brother was slain. So that politically tells you that, telling us that there is security somewhere, that's not enough. And Boli Musir was killed in a place where we were informed. The Secretary General called and was informed that place there is a lot of security. Tunaelezwa hata military iko huko, tunaelezwa hata polisi wako hapo, tunaelezwa GSU wako hapo. Sasa ukiwa wewe ni mwalimu unanyanyaswa pahali kwa baraki ya army ya GSU ya police station na yule mwalimu wako kilomita 100 kutoka hapo. So it doesn't matter whether the person comes from Garissa or comes from Embu. What is important that there should be no lone life that is lost. But still we are still taking others there. So we still need to address the issues of that security. Riwruok mar AMREF osingo mar gero klese 5 manyien e sikund primar ma Mutonya mayudore Mwihoko kaka yor konyo jodak makono tok masira mar ndege dweche 5 mokalo. Jaod bura mar Ruiru Simon King'ara olero ni sikundno masani nikod jopuonjre 1,500 osebedo ka dongore piyo ka jopuonjre medo kwan gata malo 300. Masirano mano nego ji 6 kamoting'o apisas mag AMREF noweyogi kod paro mathoth ka ywak mar ndege no ne ofuyo machiegni gi piny kapok olwar nomedo mirima chunygi masani eri pod gi paro nyaka sani. Be the way we do good. For in this season we shall. Together we identified the key priorities including education, access to health services, family support and environmental stability. It is with great humility that I announce AMREF Flying Doctors' commitment to construct a classroom block here at Mutuya Comprehensive School with the support of our partners. Umetuletea ndio maua ya leo. Na muende mwambie watu wengine wale mumewacha kwa ofisi. Hawa watu wa Ruiru ni watu wanahitaji. Kwa hivyo ikipatikana kitu kingine msiulize itaenda wapi. Mlango ni wazi, watu ni wazuri na mahitaji iko. I want to thank our partners, the AMREF. From the time the accident occurred, you have been here offering us social support. Thank you very much. We have also, in consultation with other stakeholders, including members of National Assembly, we have identified this school to be the center for ICT hub. Familia more gweng makia Mabundo nyari Barichache e kaunti ma Kisii ywago ratich tok wuodgi go kod jarit landi moro wirani ne jakuo kiwacho ni en jal ma bende nong'e alworano. Kevin Nyamweya wacho ni nodhi duong'o dhood osiepne mowacho ni ne rik onge e ode to kanyo ema nochak luonge ni jakuo kendo goye nyamina nega. Anyuola mare nogo lipot kobila e tesend obila mantiere tok rawerano yudo hinyruok maricho. Ruoth ma Kiambundu John Odande oyango wach ni kolero ni nonro osechak timo. Sasa mimi mtoto wangu hajawahi ibia mtu. Mtoto wangu ni mwanafunzi, amefanya form 4 this year, last year.
Hasa mimi ninaomba haki ya mtoto wangu itendeke. Sijaona tangu siku hata step yoyote yenye imechukuliwa. Ninaomba haki kwa mtoto wangu. Tunapiga asante kwa ile chief ambaye alireact within time akasaidia uhai wa mtoto. Lakini tunaomba serikali, more particularly the county command of Kisii, hawa jamaa wote ambao walikuwa wanashirikiana kuchapa huyo kijana wakuwa arrested na wakuwa charged in a court of law. Akaanza kutoa marafiki zake kwa ploti, wakaanza kunichapa na makebo na panga, wakisema mimi ni mwizi. Hao wote washikwa, wafunzwe adabu kwa sababu mimi sijaibia mtu yoyote. Jagoro mongirore e migao mar weche maoko Dr. Korir Sing'oei notelo ne kweth mag jatend migao e tero buge makuyo mambetre mapinje mopogore opogore nondike ote makuyo kaluwore gi tho mar migosi Raila Odinga higa mokalo. E nyasi manobagi e par migosi Odinga makare ne buore Nairobi, migao nolero ni gibiro chako loso chenro mar rapal mar Raila Odinga higa ka higa. Kaka jafombo maro Eric Owenga lero okang' makamano bende nopuo mokalo kod anyuola mar Raila Odinga kotelne kod mama Aida Odinga. Dweche adek tok tho mare e piny India, tend migao mar pinje maoko nolimo paro Odinga makaren mar chwalo andike mag lit gi kuyo ne anyuola mare. Kwethni notele gi jagoro mongirre e migao mar pinje maoko Laktar Korir Sing'oei nolero ni kaluwore kod huma mar mosenindo Raila Odinga, oganda buora maoko e pinje maoko go ne ochopo e mbetre mar Kenya e pinjego mar chiwo mos margi. Mzez and Baba's life, lived his life and service, often at great personal cost. Time and again, at moments when our nation stood at difficult crossroads, he chose dialogue over division, unity over discord, and the long-term good of the country over personal ambition. Those choices shaped Kenya's democratic journey and him deep respect both at home and abroad. Through his leadership, Kenya reaffirmed its place as a credible, principled, and dependable partner in regional peace. Ewi mano ne gichopo e paro Odinga mar redho bugego ne anyuola mare mabende norwako nyasi makamano. These messages came in such huge numbers. And they have been carefully bound together, not merely as documents, but as expressions of respect, affection, and shared loss. As one reads through these pages, what becomes immediately clear is that Raila Odinga was not mourned only as a Kenyan leader, but as a global statesman. From Africa and beyond, from governments, institutions, and individuals. Some came personally, some sent messages, and for them I'm most grateful. Then the foreign affairs, Kenyans and other people from outside Kenya, these are the people whose greetings you have brought today, your condolences you brought today. We are most grateful. Nen nyasi manoyuorie nyaka gi jombetre maoke pinje mamoko e thuruka, kendo ne giparo mosenindo Odinga kaka jalno manochung'ne adieri gi ratiro mar oganda. But a towering African statesman whose commitment to democratic governance, social justice, and continental integration inspired generations beyond your borders. His voice gave courage to the voiceless across Africa. I was in New York when he passed. I woke up at 3 in the morning, and then I had to call the secretary and tell him, we have a problem in Kenya. So I know that in the document we are presenting, he sent a letter, and I can assure you, every time he comes to Kenya, passes through, I receive him at the airport. And he always asks about your husband. How is he doing? Or the Kenya? He likes to know what is happening. E bwo migao mar piny maoko no, ema mikae Ida Odinga biro tiyoe kaka jambetre tok puodho kod od bura ma eri tok jatend piny William Ruto wale mondo bi obed jambetre mar riwruok ma UNEP. Welo mane min piny Ida Odinga orwako mokalo. This roar is meant for you. I want to say actually meant and made for you. And we look forward to the work of your hands.
there. So we look forward for you joining us, working with us, and fighting the fights for the United Nations in Africa and for the UN. My a unique appointment. I'm not career diplomat, but anwange because depend egimanene government mar Kenya oneno kuma giketa abro tie gi chunya duto gi tekona duto gi riekona duto kendo abro time kaka Kenya dwar mondo atime kaka onego atime. Ago erokamano once again to the president for giving me the opportunity to serve Kenya in that capacity. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyako Ramogi, mago emane waikonu weche manyien mag migago. Ka bang' thuolo machok koromo saa 8 tabro duogo ka an kod Festus Lango kod Bonaventure Odire ka wabro kelonu pautuke. Nyinga Milton Ochieng, oriti masane.